Tuke mag volleyball, Malkia Strikers biro timo orako margi e piny mar Serbia kuom dwe achiel motelo ne tuke mag pinje Afrika mibiro bagi Kenya dwe mar 8 9 higa mwantiere ni. Kanowuoyo gi jofwambo e kinde mane giyudo sir mar siling milion 13 mawuok kuom riwruok matayo tuke mag Olympics, jalup jakom Paul Bitok nolero ni Kenya ok ma thuolo mar bago tuke mag pinje Afrika kaka osebedo ka liekore e mbui. Sir mar omenda no ibiro tii godo kochakore sani nyaka dwe mar 7 e kinde ma Kenya geto ng'ado tiko mar tuke mag Olympics ma ibiro bagi e boma ma Los Angeles mane piny mar Amerika. Kenya nyaka sani koro mako thuolo mar 19 e chung' mar timbe pinje mangima kendo biro chunogi mondo gimany points 50 eka giyudo tiko mar Olympics. Gino momiyo riwruok mar tuke volleyball pacho ka ndie timo manyalore mar bedo gi ikruok makare. For the clubs, even if you could adjust from now and April, our teams are preparing for the Africa Club Championship. And we hope to use these 4 teams to win the African title. So if we concentrate much on the zone level and the time is not there, we will mix everything.